Nonro mar janon buge omenda mag piny owacho nyiso chich ni omenda nyalo bedo ni ne ok otiyo makare kata mibadhi moko ne nyalo bedo moko kuom chudo mane tend kaunti ma Homa Bay otimo yiko omenda 2022 2023. Kaluwore kod duoko ma nonro ma kamano, tend Homa Bay County ne ok ochiwo ler madwarore yango kaka notim moko kuom chudogo ma oting'o tiyo kod 52% e chudo mag jotich ka opim kod 35% ma chik dwaro. Joel Bati tiere kod ler mathoth. Duoko mar nonro ma janon buge omenda ne otimo ne kaunti ma Homa Bay kaka ne gitiyo kod omenda hik omenda mag 2022-2023 onyiso chich ka gikoni mudho ne oimo moko kuom chudo mane kaunti ma Homa Bay otimo, kendo ni kaunti no ne ok nyal chiwo ler madwarore. Achiel kuom yore ma okelo cheche ni ma kaunti no ne ogolo godo omenda kowuok e agulu mar choko mare ma idendo ni County Revenue Fund. Kata obedo ni riside mag chudo koni kaunti no ne ogolo bilion 8 milion 294,707,144. Obok mag omenda to yango ni mokwongo kaunti ne ogolo bilion 7 milion 870 1,881,661 eka bang'e ni giduogo gigolo milion 419 462,108 kendo manogol chopo bilion 8 milion 290 443,769 kata kamano nitie milion 4 233,375 mane ok nyal yang ler mare. Janon buge omenda e nonro mare bende yango ni nitiere lokruok mane kaunti ma Homa Bay otimo e obok mag omenda ka pogruok ne oneno e kind ripot mane kaunti no chwalo e tarik 30 dwe mar 9 2023 kod ripot machielo manoduogo chwal tarik 2 dwe mar 2 2024. Janon buge omenda koni ripot mokwongo mane kaunti ochwalo e dwe mar 9 2023 ne onyiso omenda mane kaunti oyudo kokalo e sir mamoko ma idendo ni grants ne oloki kowuok milion 414 272,635 nyaka milion 282 217,338. Nonro mag ripodego bende yango ni omenda mag siro kedo kod lokruok chal kor lwasi e gwengego bende noloki kowuok milion 16 nyaka milion 9 286,362. Kaluwore kod lokruok ma kamano, janon buge omenda onyiso chich ewi kaka kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod milion 282 117,338 kod milion 9 286,362 e omenda mag 2022-2023. Gedo mar chiel kod rangach mar kambi mogo ma Kigoto bende janon buge omenda onyise chich ka e kinde mag nonro ne oyud ni kontrakta mane oyudo osechul milion 4 728,786 ne pok otieko tich kendo ne onge ranyisi ni odhi nyime kod tich. Nonro e kambi mogo ma Kigoto yango ni kata ni kaunti ma Homa Bay ne osechiwo milion 4 979,700 e gedo mar od masind generator kama jotich loke lewni kod gedo mamoko. Janon buge omenda konyo omenda nyalo bedo ni nola e kinde nonro manotim dwe mar tijego e pok otieki. Kata obedo ni kaunti ma Homa Bay nochwalo ne bod omenda maromo milion 22 281,737 e omenda no. Janon buge omenda onyiso chich e wi milion 3.5 ma ikoni ne ochwal ne bond mar municipal ma Homa Bay. E wi chudo mag omenda madhine duol mochune choko suru e pacho ka KRA, janon buge omenda bende okoni kaunti ma Homa Bay ne obadhore gi chiwo ler e wi gowi mar bilion 1 milion 913,856,589 manowinjo bed ni dhine KRA, kendo ni onge ler mane kaunti ochiwo e wi kaka gibiro chudo, kama owacho ni nyalo bago chenro mag bajet mar kaunti. Nonro no yango ni e kind omenda duto mane kaunti ma Homa Bay oyudo mane en bilion 8 milion 294,677,144, bilion 4 milion 276,764,163 ma en 52% ne otigodo e chudo mag jotich, kama nyiso ni kaunti ma Homa Bay ne oketho chike matayo kauntis manogundhi e 2015 madwa ni omenda ma itiyogodo kaka osach jotich kod chudo mamoko madhine jotich kik kal 35%. Kanono no bende yango ni ei bilion 4 milion 276,764,163 nogo mane otigodo e chudo mag jotich, milion 8 104,029 ne ochul jotich oko mar lai ma idendo ni IPPD, gino madhi ataro mar chike mar migawo mochung' ne weche mag omenda. Janon buge omenda mag sirikal bende onyiso luoro ni dipo ni omenda ne nyalo bedo ni ogwenyore e wi chudo mag okinde manochung' ne kaunti e buche moko maromo 47 manomako kaunti no, kaluwore ni onge ler kata obok ma idendo ni files mag buche mane okindego ochung'ne godo kaunti ma Homa Bay mane onyis janon buge
e kinde mag nonro. Kaka okenge mag geng'o rode manyalo nyayo mibadhi, janon Bugi Omenda oyango ni owinjo ket lai mag geng'o rot moro amora manyalo chiwo thuolo ne jomibadhi luchore kod omenda mag jopiny mochwal ni counties. George Bati, Ramogi TV.